piny owacho. Jatend piny William Ruto oyango ni joket mwandu koro nyalo biro ng'iewo kanyo e bede migepe mag piny owacho matimo maber kaka yo mar miyo gi thuolo mar loso mwandu kaluwore kod yuto mag bede migepe go. Ruto wacho ni kembe mamoko ma ok mag piny owacho bende koro nego oyangre ayanga e chiro mar uso shares kaka yo mar miyo oganda thuolo mag keto mwandu. Jatend piny Kenya omedo ni okang' mar yawo bede migepe go ne joket mwandu biro dwaro lokruok e chike mathurka mondo timgi e yo mapiyo ka oseyo chike manitiere sani kuom dio thuolo ne joket mwandu mageto bede migepe mag piny owacho. Bende Ruto owuoyo bang' goyo lang' mar yawo chich uso kanyo kata shares e boma ma Nairobi kama ne oyuore kod moko kuom jota tije mag kembe madongo ma pacho ka e kind jotelo mamoko. My administration intends to not only focus on strengthening and deepening our capital markets to become an alternative source of development capital, but also an alternative form of investment to most Kenyans. This is why we have established for the first time a State Department for Investment Promotion under a principal secretary in the Ministry of Industry, Trade and Investment. To affirm this resolve, my administration will revitalize the capital markets by embarking on privatization of state-owned enterprises where divestiture is overdue and strategic, as well as the introduction of such innovative products as a domestic dollar-denominated bond. I expect that the private sector will work with the capital markets so that we can also have companies from the private sector listing in the Nairobi Stock Exchange. My government is prepared to work with companies that want to list in the stock exchange to overcome some of the challenges that you may have that are denying you the opportunity to list in the stock exchange.